That I respect. An gi penjo mopogore gi mar Meg Whitman. Adang'yo igni 10 bang' kalo katiba manyien mar piny Kenya 2010 ji osebedo ka wuoyo e konde mopogore opogore. Nitiere seyo, nitiere pak. Kawuono ibiro winjo kachiel kuom counties ipako. Machielo iwacho ni ok tim maber. Ibiro winjo ka moro iwacho ni nitiere mibadhi ahinya, to moro iwacho ni mibadhi onge. To moko biro wacho ni dongruok osebiro ka, jomoko wacho ni pok waneno dongruok. Higni 10 mag katiba ma awacho nikech usebedo ka ung'iyo piny Kenya kaka dongore. Kendo bang' kel wach mar telo mitere kor gwenge miluongo ni counties, adieri weche mag tiji osebet. Nitiere gik mosetim minyalo wacho. Ok ang'eyo ni kaka un joma nie e weche mag siasa ka, utimo rombe ma samoro go mbaka e weche mag siasa gi dongruok. Kendo chieng' moro achiel samoro ne un gi joma koro yier sani manie governor, mabedo kaka governors, kata jok manosetiyo chien kucha ma ne gin governors. Ang'o ma unyalo wacho wach mar telo mar devolution nyaka kama koro wachopo piny Kenya? Mae kama nowinjo bed ni wantie koso nitiere gimoro kaka mine kod kaka jotelo mae Kenya ka? Echako digi Dr. Salome. Thank you. Erokamano Mbadi. Adwa wacho ni gima dwa gogo erokamano. Yes. Because of devolution. Devolution okonyo jo Kenya. Sani kadhi e county ma Kisumu, ing'en I mentioned counties maneno gimotimore. Kadhi e county ma Kisumu, I am happy to be associated with Kisumu. Kisumu kama ntie sani okay Kisumu mane 13 years ago. Now we are going to 13 years. It's not the Kisumu that we had 13 years ago. There's improvement. And there can be more improvement. Kajogwa omako tije momegi gichunya chiel, gilweta chiel martiyo ni jopiny. What is killing us is nepotism, sometimes political interference, and corruption. But more about corruption. Gijo mikelo mondo chungni the different section. Ginjo manyalo tiyo tijego koso ketgi kanyo nikech just like the other day, the president was making noise about the CSS. It streams down to the county governments. Do they ginge gima tije magi onego gitim? Gikao manane ni it is for service. Because as a public servant, gima timo nyaka is service to our community. To kuwa timo kamano, devolution is the best thing that ever happened to this country. Okay. Betty. Erokamano.